nikech Ruto midhwe. Mheshimiwa, aonge gadieri kada waonge gadieri ni pesa ni nochiw nikech waonge gi neno machal kamano. Aro ng'ano mopimo na wuoth. Wacha winjo ok dhigo e kot. Aparo ni mano ing'eyo ka jo piny go ni awinjo to ok dhigo ne dogo. Koro mheshimiwa, wang'iye diponi samuo koko ni. Koro nyuolo wach mar luongo oganda mondo ji olalre nikech kaluwore kod pend chik mar piny Kenya nyiso ni oganda jo Kenya nyalo tiyo gi tekrogi giwegi mar nyiso piny owacho gima gidwaro kata ginyalo tiyo kod joma giyiero machalo kaka in mondo ichwal dwaro margi kokalo e lai mag twak mopogore opogore gokenge moketi kod chike. Sani koro luonga romo magala moro mar lalruok kod jo Azimio la Umoja One Kenya. Romo ni ang'o monyalo kelo ka commissioners ariyo osegwetao? Bende nitie gimoro amora be en gimilongo be en significant? Erokamano penjono ber na ahinya. Mokwongo chik oyienwa article 37 pend chik 37 nunyalo rado kaka jo Kenya unyalo go duondu mondo winji. Mano chik oyienwa kata mana kinono gima polisi wacho kawuono. Ing'e ni samoro bende pingo mogo. Koro pio sengo negi mogo gikone kiny wakelo bila moro mana marito kanyo kik ng'ato keth gir ng'ato. Ke ging'e baba be. Baba ni ok gidaga e Kenya ka ging'eyo ni en kowacho to timo. Koro obila ombeko nwa ni kiny uradi gima kik utim ni kik uketh gir ng'ato. To wabe ne pok wanywa dhi ketho gir ng'ato. Ke gigo gigewa. Iwinjo. Mago gi jogewa. To gi sirkal be wang'e ni mago gigewa. Koro ok wanyal ketho. Wan kiny wadhi winjane kaka Kenya dhi. Mokwongo Babu luongo bura mondo me odhi openja ne ni to Kenya uneno kiriembe malong'o. Ok en about cherera 4 gi. Mago bende ni e iye. But odhi penjo ni to gik mane jogo chiko wa mokwongo ni ngima garama mar ngima ne dhi piny. Osedhi piny. Mar ariyo ni ne odhi riwo jo Kenya. Oseriu ka PSS 51 okuya 13 jalanga 13. Mano e wach manyo ringo dhi e doho kacha. Apa ni ng'eyo kuom dhano 51 mine 7. Koro gender parity ni kanye to regional representation mana wacho ni mokwongo cha. Koro ni kama nale. Magi gik makiny baba dhi nono. To gima baba temo wacho chalo kama. One called independent commissions. Waluongo ni chapter 15 commissions. Mane chik kacha. Apa ni gin about 26 commissions. Commission ka commission ng'ato nigi tenure of office. Ok inyal chunga ni kiny tiriembo commissioner. Commissioner riembo tek babor. Mane omineno ka jogi Ruto ok nyal riembo gi pod obadhore e bunge, koa e bunge to badhore jailak, koa jailak to badhore tribunal. Tiende ni golo commissioner ok en gima yot. Mana ka ne moyie ogweta okende. To kata kiny ka tribunal ni otieko report modhi ne Ruto, kiny jogi noringo dhi e court. Court dhi injunct president mar riembo gi nyaka kes no winji matieki e court. E court. Machiel kuom gik mibiro penji. Nito sama ne bunge discuss gini. Bende nitiere wach mane ni e nyim doho wane kuom jogi. Nie e kaka wach no dhi tho kama. Ne omiyo nya chwanyora ka Justus wuok to gi ng'ani gi Cherera. Ne gibeda beda wagore gi jogi nyaka dakika mogik. Gimomiyo kiny baba luongo bura chalo kama. Ka wayie ne Ruto ochako timo gik motimogi to wan gi independent institutions 26 to jogi te ok ohero nikech nitiere joma ibo neno ni nyo kodhi kode maber ahinya e kinde manyo en e loch ka. Kwa yie 4 gi odhi to ng'ata manie independent commissions gi te machik omiyo teko mar tich kinogol gi giduto. Ni winjo kage wacho ka ginembu ni kinde manyo gi campaign DC moko ne ok dwargi. County commissioners moko ne ok dwargi. Regional commissioners moko ne ok dwargi. Ka kiny wayie ma Ruto dwarudo ka ene modwaro mar riembo ji to kelo siepege gi wedege ka achiel gi joma nomiyo ombulu kende to wadhi ketho pinyni. Omiyo bura makiny en holistic. Ok ji 4 gi kende. Wadwa ng'eyo to Ruto ne koro osetieko dweche 3. Bende gino chiko kuro. Koso gino balo. Kobalo ere kaka warie to iwenjo. Ok en tijwa mar bedo piny gi Ruto nyise ni kaidhi marach. Rach Ruto ne morwa. Iwinjo wadwa ni gigo kethre. Obama ne president kae America otimo 2 terms. Kisomo book moro ndiko iluongo ni The Promised Land. Obama koni gige te ne beyo maricho te ne ok jo Republican Party dwar GOP. Ne gipingo te.
Omiyo wan tij odwa pingo mag Ruto to koka berne ni mage richo manate. All right. Wawere gi man nikech inyisa ni thuolo mar odong' matin. Nitiere wach moro ma ok na gombo mondo akal ma ok amulo. Ngima mar piny ma kinyo yiengo. Ineno kade ber mondo tigo omenda ma un go mag CDF. Manyalo miyo chuny nyithindo sianyre kata thirno moro bedie e sekta mar somo. Erokamano, tije CDF ok ng'eny ahinya. Mokwongo en gero classes kaka ne wacho cha to gi gik moko manie school. Mar ariyo en konyo weche mag administration, tiende ni chief moro onge office, assistant chief onge office, police station moro yiech onego gundhi. Mar adek en weche mag sport, tiende ni wadwa ni ojendewa bende odhi nyime. Inyalo organize sporting events, inyalo miyo gi uniforms, watch gik machalo kamano. Yes. Kaito kendo environment, tiende ni inyalo konyo pidho yiende. Rita alwora mondo bed maler. Koro mago kende tije madongo ma CDF timo to gi basari mo bende otenore kod sikul. Koro nikech dhier bende duong' to dhano bende onge pesa, watemo kawo bathe malach mondo odhi e basari mondo nyithindo kik bede pacho gibede skul gisom. Koro yudo ka for a long time no bedo $1,100,000 kende. Tise kawo $50,000 odhi e basari mondo nyithindo som. Koro yudo ka yake miyo sport gi environment gi administration kaachiel kod gedo, koro gedo dong' kode mathin ahinya. En mana ni sirkandegi ng'ato nigi pache. Uhuru Kenyatta ka nochako weche CBC gi nong'e ni jo klas 6 dhi e secondary. Milongo ni junior secondary. Koro either gionge tich kata koro secondary. Berne mantie ne to watieko mheshimiwa. Nyithindo gi te nyogi ne primary. Tiende no nyowuok e klas 5 odhi 6, mar 6 dhi 7. Nyogi ne classroom manyogi dhiye. Omiyo koro wadhi tiatia gi manyogi gin godo ka. Laboratory mi wacho ni unjo bed ni gero gi. Laboratory nya winjo ka gitimo maber ni kuonde ma primary no bedo secondary to secondary nigi laboratory. Koro ikawo nyithindo gi itero kocha practicals ka ticha kiduogo gi koni. To kuonde ma gen primary to onge secondary to secondary mantie be ni mabor. Yes. Koro biro chunowa ni watii gi sirkandni mondo wariwane pesa mondo wager laboratory. Gero laboratory ok en pesa matin. Gero classroom achiel ne thurwa malor achicha en $1,000,000. Gero laboratory en $4.5 nikech lo to ato duong' kaito gi gik manie iye machalo pipes mag oxygen, mag pi to gi gik mamoko ka. Koro wabiro neno ane kaka watime to nonego bed ni magi gik mane gineno chon mondo me kane sirkal lokore, omiyo pinje molony ber. Sirkal ema lokore to policies to dhi na kaka ncho olos gi cha. Ta Afrika ka ng'ato biro mana gi mare wuod ma. Koro kanya ema miyo atabu mateka mang'eny ahinya gi jogo. Sirkal twecho. Odhi gi gige. Macho twecho dhi ma odonjo gi meke. Koro mage chandruok ma wan godo. To gimotimo maber ni koro nyithindo gi inge jabe nyo aneno ka gitinda ahinya. Ja klas 6 kadhi dak e boarding e secondary. Aparo ni mano to nyo tek ahinya kata ne jonyuol mang'eny. Omiyo ka gidong' ka gidhi adhiya nyime. Koro waluonga ni jo junior secondary to wadgi magin godo e klas 5 ema gidhi e sikul achiel. Koro e secondary moro kanyo mok make sense ahinya.